Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Janina Lolwe TV kamara mara maintie amosini oimore kendarwa kini machiegni chenro ama pile mar Ohala Gerruok kabende madatai na Millicent Adhiambo. Machiegni mondo mi wapuonjre kutenore kod ohala no mano mar Riembo Apiko kabende an gi wendo mana kaka watimo odiochienge mosekadho koendi mabende dwa puonjra kutenore kod ohala aina ni endi. Machiegni chenro janeno mara machiegni chenro wendo na makawuono. An gi nyinga iluonga ni Anton Chieng Otieno. Nying mong'ere en Tony. Aja riemb pikipiki dala mar Kisumo Nyalenda. Apiko nadonje. Gimomiyo nadonje apiko, nadwa nyiso jowetega joma chal koda kama ni wanyalo riembo apiko kata wanyalo riembo pikipiki. Gimomiyo natimo kamano, ji mang'eny osechawa ahinya, kendo ji mang'eny ong'e ni ok wanyal tiyo tije matek kata tich kaka riembo pikipiki kama. Jodalawa danyisu ni wan wanyalo tich moro amora. Wan mana gi pien del, wan gi ng'ol mar pien del, lakini tich to wanyalo tiyo moro amora. Erokamano ahinya Antony. Koro daher mondo ilerwa ni tij riembo pikipiki ni endi nichake karang'o? Iseriembe bang' thuolo maromo nade? Pikipiki aseriembo higni 8. Mana dala ma Kisumo ka. Achako riembo pikipiki ka an gi higa 17. Mano kapod asomo. To pod ok nahero ting'o ji. Ji kaka aseting'o sani, an gi higa 5 maseting'o go ji, maseting'o go dhano. Erokamano ahinya. Koro dawach ni kanonyuoli tiyudori gi ng'ol mar pien del mopogore gi marwa ni endi, lekni ne en mar bedo jariemb apiko koso lekni ne mane? Bende nigombo ni kibedo maduong' in idonje business mar riembo apiko koso ne in kod lek moro? Lekna mar kanang'e nabedo maduong' nadwa bedo japur. To natime ma atieko at certificate. To koro nadhi mamanyo tich mar japur to notama yudo. Nikech nadwa bedo farm manager. Koro namanyo tich to notama yudo. Koro bang' manyo tich motami yudo ne mane neno ni koro onge tiende ibeda ni idwaro kata kwecho, idonji imanyi gimoro okonyi. Bang'e natieko skul, ka natieko skul tatimo ohala matin taweyo tadonje mjengo. Ago mjengo tije moko mag gedo gi. Atiyo. Aito bang'e tich oduogo lal mar mjengo. Koro naneno nadonje apiko tariembo apiko mondo mi ane kaka anya konyora gi joga. Erokamano ahinya. To koro ok ipuonjwa kaka tij apiko ni endi chalo in general? Tij apiko ni ok dang' awach ni orach. Tij apiko ber. Nikech inya riembe to ok inya koso gimidonjo go e ot. Koro nikech nitie kaka weche moko liekore ne joriemb apiko nying gi nyalo bedo ni osebedo ga marach. In inya wacho ang'owa kuom wi wachno endi ma ji osebedo ka ketho go nying joriemb apiko ka kod kacha? Nying joriemb apiko to osebedo marach. Ok dwang' wariambe. Nikech nitiere jomoko be tiyo gi kodwa. Wanyadhi ting'o gi. To kwaseting'o gi to wan moko chopo kodgi kamoro to gilokore kodwa. Koro an danyis joma dwa idho apiko kata jo Nyalenda bi
wan kaka joma nigi pien del mar ng'ol, yani albinism, wadwa keto jowa mondo mi obed kong'eyo riembo apiko, nikech jomoko osetud ni jomoko joma richo. Wan koro wadwa bedo joma beyo. Erokamano ahinya. To gimoro be wachone ni thoth jok mariembo ga apiko giendi gin jogo ma ok osomo. Inyalo puonjo jopiny ang'o kotenore kod wach mawachore ni joma donjo ga apiko gin joma ofuwo, ok gisomo. Ng'ato donjo apiko tek ni oyudo pesa, lakini gimong'eyo onge, nitie kaka gionge kod luoro kotenore kod wuoyo gi customer. Iyudo ka ng'ato inyalo biro ni ting'e to kitamori to muocha chako yanyi. Kata ka jomoko kadho, wach ni nitie nyidendi ka kadho ga, to nitie tabia moro ma jo apiko nigo go ma ok mor ga ji sana. Inya wacho ang'o ewi wach? Gima nya wacho, thoth jo apiko nitiere mosomo. Nitie mochopo university, nitie mok ochopo. Nitie moremo klas 8, nitie mogik e form 4. To dinanyisu ni jo apiko kaka asebedo kodgi, gin jomohero tugo gi milruok mang'eny. Koro gima dawach ni jo apiko ng'enygi osomo. Yes. To koro iwacho ni gin jomohero milruok. Ka opo ni nitiere jogi kod kata joweteni mariembo apiko maneni sani, kotenore kod milruok mamiyo ji kawgi kod ni gin gi timbe maricho richo kata gikoso luoro kuom ji, kuom oganda, inyalo puonjogi nang'o? Ok dang' wawach gima rach. Gima dawach en mar niya, tiji nyakiluor. Gimomiyo nyakiluor tiji, customer mibiro ting'o nyakiwuogo maber. Nyakiwuo kodgi maber, wae milruok mang'eny, wadhi mbele gi tijwa. Yes. Erokamano ahinya. Koro in nyaka ne kaduogo kuomi, nyaka nichak riembo apiko niendi, kaluwore kod climate change, kaluwore kod yani ngimani kaka piny lokore gi season. Bende nitiere shida kata midhierni miserado godo ei tiji mar riembo apiko niendi kanichako? Midhierni to ng'eny. Nitiere joma koneni kama, to biro neni kama to giwacho ng'ani nya tera kamoro adier. To ng'iya. Tanyise ni madam, kata ka en madam, kata ka en wuoyi, tanyise ni wadhi. To jomoko niga gi paro mang'eny ni ng'ani ok nya tera kama adwaro. Ng'ani ok nya tera, ng'ani ok nya chopa kuma adwaro. Wanyisogi niya, opportunity not sympathy. Gimiwa thuolo mondo mi wati negi. Koro an gima dawach en mana gimoro achiel. Wadwa mana thuolo mondo mi wati. Kik ng'ato tem ni nenonwa oruma. Oruma oket kando to wadhi mbele gi tich. Koro koluwore kod weather changes matimore ga, ere kaka i overcome ga weather changes sama wach ni chieng' kech, nikech nitie kaka ng'ol ma un go e skin, nitie kaka chieng' affect go sana. In ere kaka i overcome mae nikech tich to winji donje pile ka pile? Sasa ing'e maber ni chieng' nyalo affecti. Mano gima ang'eyo maber. An kaka atiyo tij pikipiki, ang'e maber ni chieng' nyaka affecta. Nitiere mo moro matiyogo. En mo mar sunscreen. En ok ating'e, ajaga ting'e. Kawinjo ka chieng' ng'eny to ajaga wire, nikech en gima iwiro throughout. Mano e gima konyo e chieng' ka. To kochopo kiny, achiewo sa 12 tatiyo nyaka sa 3:45 kanyo. Kochopo sa 4:05 adok e ot. Ayueyo matin, eka aduogo bang'e gimoro sa 10 kama ka koro chieng' osechako kwe, eka aduogo achako atiyo. Erokamano ahinya. Bende nitiere gino ma be ji wacho ga ni, iwacho ni kata customer kobiro iri, to nyalo ng'iyi ka odwa ni itere kamoro, lakini oneno ni ok inyal tere kaluwore ni nitie wach mawacho ni seche moko ok unen maboyo. Be gin adieri? Mano to adier ni maboyo to ok wanen. Lakini an adhiga Sabat e hospital. Tang'iyo percentage manene. Kaka an awuon adier aneno 65%. Mano gima atimo dwe ka dwe kadhi Sabat. Koro kotenore kod health mari,
kod gi business mitimo niendi. Bende apiko niendi kata for all those expenses ma idwa ni dendi gi health mari owinjo iketo bed maber mondo mi imed konyo jodi. Bende tij apiko niendi konyo ni mano maber. Isewacho ka ni dhi nyaka osiptal, icheki every month. Be tij apiko niendi kelo ni yuto koso nitie kumoro ma iyude support? Ok ing'e ni kokitimo kamano to in emi dhi hinyori. Kokidhi e osiptal to in emi dhi hinyori. Koro mago nyaka iketi. Yes. Koro mago duto te iketo ka owuok kuom tij apiko ni koso nitie kumigole kony? First sirikal to miyowa check up mar osiptal. Munyadhi Russia, nyadhi district, ticheko dendi timiyi mo. Kende ma sirikal timo. Modongo titimo kendi. Yeah. Mana kamano janeno mar Lolwe TV kama wasechopeno endi e telo mokwongo semana ruma geno ni kwanyo puonj ka bende wadhi duogo kanyo telo mar ariyo kete mana kanyo kik idhi mabor. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kendo e telo mar ariyo chenro mar Ohala Gerruok bende pod wadhi nyime kod Anthony Kaini ma en ja ohala mar riembo apiko. Ageno ni puonj dhi kodi maber karwakni machiegni mondo mi wadhi adhiya nyime kod puonjruok. Anthony, yes. Machiegni kendo e chenrowa. Erokamano. Kwadhi nyime sani koro nikech ing'eni wan e Ohala Gerruok. Adana ang'eni apiko niendi in ere kaka ipango tiji kichiew odiochieng' kodiochieng'? Kaka pango tija, achiew sa 12 tadonje ndara. Kasedonje ndara, mana kaka nanyiso chien kanyo atiyo nyaka sa 5. Koro sa 5 tadok e ot. To kasedok ot tayweyo nyaka sa 10 kama. Kaseyweyo sa 10 tatiyo nyaka kata sa 3. Yes. Bende nitie reason kata gimomiyo imondo tich chakre sa 12 nyaka sa 3 then idok kendo iduoge pap sa 10? Reason ni en chieng'. Chieng' ok onego bed ni bedo kuma mang'eny ahinya. Yeah. Erokamano ahinya. Koro kwadok e tij apiko niendi. Ng'ama awachni achak gi ng'ama omi apiko gi ng'ato ok mari. Ere kaka ng'ani endi loso pesa? Onyalo loso pesa di mokony gode ma bende ochako duok return. Bende nitie pek ma ng'ani nyalo neno koso? Ere kaka ng'ama duoko return survive gi tiju mar apiko niendi? Ing'eni an awuon an anya ng'eyo mara. To mar ng'ato to kaja ng'eyo. Dong kisedonjo business inya ng'eyo nikech wan gi e apiko ka wan gi jomimiyo squad. E apiko ka wan gi apiko ma en mari owuon in eming'e kaka maneje. Kendo wan gi joma bende nitie ng'ama onyiewo apiko manigo koro miyo en gi tache ma oduoko ne return. An gima ng'eyo ni pikipiki sami kawo pikipiki to onego bed ni tero 300. Yes. Mano kodiochieng'. Tang'o matimore ga ma kochopo to iyudo ka ng'ato oma apiko. Awuon apiko maya apiko nikech chalni tiyo to tiyo ne ndara pile lakini iponi omaya apiko kaluwore ne gichwanyore gi tache. Challenges to nitie. Mano seche moko ok ochudi. To kokichudi to ng'ano be neno ni gire tiyo to ok chul. Koro en biro kawe. Koro odiochieng' kodiochieng' apiko nyalo kelo ni pesa di? An awuon
odiochieng' anyalo loso 800. To kaloso 800 to adhi adhi ayueyo. Yes. Koro awach ni 800 ni inyalo lose between saa 12 nyaka saa 3 midok yueyo cha koso kiriwe seche mi in e ndara gokinyi gi midok odhiambo. Kariwe te. Yes. Gokinyi odhiambo nikech fuel be nyaka iketi. Yes. To sama ichiwo squad e diere kuma iyueye ni ichiwo ga squad koso idhi yueyo ga apiko? Ng'ato kobiro man thuolo tanyalo miyo. Yes. Koro gi 800 ni endi awach ni odiochieng' kiyudo 800. Bende yuto ni endi akonyi e ngimani gi joodi nyaka gichulo bills mowinjore dhano chul ka otenore kod kiwango mari koso nitie pek moro ma bende iyude? Kony to konya ok dang' ariambi. Okonya chulo ne nyathi skul, okonya chulo stima. Magi gik mang'eny atiyogo mang'eny ahinya. Yes. To ot? Ot bende okonya, ot bende achulo. Yes. To koro en mana kaka ijipanga. Yes. Yeah. Erokamano ahinya. Wadhi mana nyime. Ito ni okonyi chulo school fees, okonyi chulo ot. Koro awach ni every day iyudo 800 to 800 ni awach ni kigoye dwe tang'e ni gik miwacho to onyalo timo te. You make sure ni e papo kia gi less than 800. Yeah. Erokamano ahinya. Koro kwa abiri apiko kama endi. Ng'ama riembo apiko maber. Bende ipani ng'ani endi nyalo save moger kata od permanent ne moro mopuonj go nyathi nyaka e mbalariany kata motim go timbe ma jogo matiyo tij andika matiyo offices timo? Anto nyaka nachak tijni pok aneno ng'ama ogero od permanent go. Kata pok adhi aneno ng'ama otimo maendeleo moro maber kuom tij apiko. Pok taneno. Kata e pap kumochung'e pok iwinjo kata ka nyawadu moro go mbaka ni asesevo pesa moro maromo kama dadhi timogo gima kama dala? Aseneno mana jomoko mbaka mang'eny kuma wachung'e ka. Gin mana kidhi nyiewo, gidhi ga nyiewo dhok. Gitero ka korgi dhako. Yani ginyombogo. Nitie mang'eny mosenyombogo. Yes. Koro gitemo wacho ni tij apiko ni endi ok onya konyo ng'ato timo tich maduong'. Gimonya konyo mostly ma iwinjo to gin en dhi nyombo. Awacho mana masewinjo. Nitie joma sewinjo ni odhi nyombo. Yes. Nitie joma sewinjo onyiewo go dhok. Yes. Anya paro chien kanyo be nitiere osiepna moro nonyiewo go lo. Yes. Dong mano koro tij apiko ni endi embo nyama konyo ng'ato kaka tij andika. Yes. Nya konyo. Erokamano ahinya. Nying jo apiko berga kotenore kod weche chama kod riwruok gi endi. To in bende in e chama achiel kuom ma jo apikni bedogo mang'eny nikech wayudo kata ni kaliel otimore kamoro to ng'ano ne en achiel kuom ng'amoriwore gi jo apiko. Nitie ka liendno timorega maber moloyo. Bende in be in achiel kuom jogo kotenore kod business ni mar apiko ni? Yes, an achiel kuomgi. Donge inyalo leronwa kaka riwruok mar jo apiko chalo nikech awinjo ga ni nitie nyaka uyiene nyaka jogo ma ok gin jo riemb apiko. Inyalo leronwa mana matin kaka gik mutime iye kanyo kotenore kod riwruok nu mar jo riemb peng'? Nitiere joma be wagolo oko mok riemb apiko mantie e bura. Yes. Nitiere joma wan godo mariembo apiko. Koro gima watimo ga en mana saving, merry go round, mago nyaka bedie. Yes. To ere kaka utime ga ng'at mani oko ma en ok en ja business mar riemb peng' kodwa donjo e riwruok maruni, be nitiere rules muketo manyaka okadhi koso un uyie? Rules ng'eny to idonjo after 1 year. Ok inya donjo gi e kore. Yes. Koro kaka un maru mutimo en mudonje ma ukonyoru godo kimaisha koso en mana ma urito ni ka member moro yudo shida to nitie kaka usolo? Nikech ing'e ni ji donjo ga e riwruok ka gi intentions mopogore opogore. Maru ni en mana mar konyo ng'ato sama ng'ato tho koso kata kiyudo shida moro ng'ato nyocha wariwre uru wanyieuru gari wakete yoringi wandik ni Nyalenda wi pikipiki organization bla bla. Nitiere ing'e ni kitimo merry go round
to en pesa makonyi Yes. kata konyo nyawadwa moro. Yes. To koro kodok moro mar saving ni, mano wanya save makogik every year, tinyamii idhi timogo gimoro. Yes. Erokamano ahinya. Koro kwadhi nyime, daher mondo king'iyo kamera cha tipuonjna oganda kotenore kod business mar apiko niendi. Ipuonj oganda kotenore kod business market apiko ing'eni inya tero ng'ato kamoro amora kaluwore kod achaya momiga jo apiko, kaluwore kod wachni ka ng'ato ng'i to ng'i e yo mopogore. En gima ne minyalo nyiso janeno maneno sani kotenore kod in iwuon kod ohand apiko? An awuon kendo ohand apiko ni ok ane korach. Yes. Gimomiyo anya wacho ni ok ane korach nikech okonyo. An awuon ineno ka an apogora gi jomoko gi. Gima daher nyisou ni kuneno ng'ama chal koda kama, umiye thuolo mondo mi ine konya timo gino kata ok onyal. Yes. To joma keto ginene, joma keto ohand apiko e yo marach, waweuru mano mondo wane kaka wanya konyore. Yes. Sani wang'e maber ni tije onge Kenya ka mang'eny. To kata jotendwago, Yes. nitie nyaka moko matiyo kod jo apiko, nitiere moko mabe gichayo nyaka jo apiko. Yes. Yes. Koro gima dakwa jothurwa, waweuru kawo ohand apiko kaka ng'ama okawo gimoro mok kony. Ohand apiko konyo. Daher nyisou ni wamiureuru thuolo kaka an awuon miyauru thuolo mondo une kaka tiyo. Mano ema dawacho. Erokamano ahinya. Koro gi thuolo ni endi nikech isewuo maber, isenyiso oganda mondo miu thuolo kik oneni e yo moro mopogore. Ging'eni ahinya kaka uchalru, gima anyalo timono kata in be inyalo timo. Koro kogik kuom biashara gimiyi thuolo. Koro gi thuolo ni endi mondo mi jok manitiere manyalo gombo duogo lalre kodi kata jogo ma bende chal kodi kaka ino endi to courage otamogi mar wuok oko tiyo tich aina mitimo ni endi kata tich mopogore. Ginyalo yudi nade? Inyalo weyo nambani mar simu iwach gi kama ichung'e, stage ma ichung'e. Nambana mar simu to an go. To an yuda yot. Kisewacho ni dwaro toni tiyuda. Yes. Kata kichako kachok nyaka dunga tiyuda. To ng'ama ok nya yuda, anya weyo nambana. Yes. Ma nambana en 07 02 67 23 03. Yeah. Mane miyudi godo koso nitie moro machielo ma kamano ok donjo? Mane miyudago, mano ok nya koso donjo. Tichung'e stage mane? Achung'e stage mar Nanga Junction. Yeah. Erokamano ahinya. Mana kamano janeno mar Lolwe TV, ageno ni kuma wachopeno endi kwanyo puonj kotenore kod ohand apiko ni endi, mana kaka Tony osewacho kanyo ni ji mang'eny okadhoga ohand apiko ni endi ka gineno ni en gino ma ok nyal konyo dhano kata ngima ng'ato. Lakini Tony temo wacho ni ohand apiko ni endi ji mang'eny tiyo kode. Apiko tinde oingo piny, nyaka ne odonje piny ka endi ji mang'eny wuotho e yo mayot. Koro okwayo mana ni umiye thuolo mondo mi oti kodu kanyakla, usapote to embe usapotu e yor ting'o. Mana kamano orito masani waromru ngeso manyien, nyinga Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda. Kazi